mano governor ma county ma Kisumu. Kata kamano mago jolweny mag baba yiero chopo machiegni. Wach mari kuomgi mondo mi kik wane gik matimore e kinde machon, wane yiero maonge koko kata tulo kata to moro amora. Erokamano ahinya. ODM primaries kata political parties primaries en gima ohang kabisa e Political Parties Act 2011. But kane ane university atimo project kata dissertation on the democratization of political parties in Kenya, mar keto democracy e political parties, to analysis mara mapoda stand today ni en gima tek ahinya mondo obed kod democracy e political parties e Kenya ka. Gimomiyo en gima tek kabisa nikech parties gi revolve around individuals. King'iyo party mar ODM en party mar revolve around Raila Odinga. Makata sani ko onge wan gi party, wan gi acting party leader. But kidhi penjo japiny ni ng'ama en jatend party mar ODM, pod gibro nyisi ni Raila Odinga. Matiere ni Anyang' Nyong'o, Professor Angire Peter Anyang' Nyong'o ena kanyo gi nying, lakini party mbi mar party to pod ni kuom Raila. Koro ka itimo gimoro amora ma ok otenore gi Raila, kata ka gima ka Joang' ne wachoga ni fidelity to the party, ni kwa suspect ni chiemo gi jo oko, to nyakwa timi nade ok obimi position. Koro mano is one problem. To mano ok en kata UDM kende. Ineno gino kata e chama mar UDA, ineno gino kata e chama mar Wiper, ineno gino kata e chama mar ANC, and all these political parties, they revolve around individuals. Number 2, political parties positions gibende ji manyo gi tekre gi te. Nikech sama yudo political parties position in kod bat mabor, in kod upper hand, ni nyalo bedo decision making body, decision making table mar party, for kata obed ni ene county, kata obed ni ene national, kata obed ni ene constituency, kata obed ni ene ward. Koro kanitiere pesa moko ma political parties chiwo kaka in kod privy, une munyalo neno kaka itiyo kod gi, kaka i account for them, and mane gimo jidwaro political parties gi be ahinya kabisa. Number 3, wan gi gima iwacho ni ki yudo political party position bende mimbi mar laro kom. Nikech kopo ni thurwa kocha kopo ni yudo kom mar ODM for example, mane wacho ni isedhi bende Homa Bay kacha independent candidates wasetemo kata kaka Singri West kumana yae wasechungo independent candidates mano woni are very popular, but still ODM no carry the day. But ni kipo ni yudo position mar party ni nyaka to bed ni koriseti manade ichak yudo ticket. Ngiya ne kate national gi wasebedo kod transparency e positions gi, most of them are nominated. Inyalo paro the Men in Black mano gweyo gik moko 2014 mane kambi mar Babu na Mwamba gi kambi mar Joho Northwich oko ma olos winjruok. Nikech ka ning'iyo mbi mar gi jopiny, to Joho kachiel kod Babu na Mwamba ne dhi kawo tend ODM, but nicha kipenjruok niya to party mwasetagore ni malichni in quotes, nikech wacho ni parties are ethnicized and they revolve around something, revolve around individuals. Party mwasechandore malichni wadwa wite oko, mane gimomiyo ji nobedo consensus. Yudo ka Mheshimiwa John Mbadi nobedo chairman, Babu na Mwamba mane nigi mbi nomi secretary general, kasi yudo ka seche moko create so many other positions ma mondo mi gi gol ndadhu mar komcha. Koro mano ma osetimore e political parties kapo kwa bedo kod a lot of transparency. Koro what can ang'oma nyalo tim ni wabede gi transparency ma jopiny omiteko mar run the party, mar yiero jotend gi magidwaro. Mano kata ODM kende e UDA ineno ka gino tamogi kata ultimo election, nikech jok madongo ka dwa ni choose ni ng'ama dwa bedo jatelo en ng'a gi ng'a. Number 2, wabede kod digitization, makata kwa go kura to wanyalo neno ni kura no gone Tom Nduku, ma of course nitiere irregularities manyalo bedo, to nyalo ni kura no gone Honorable Kizito kata Peter Simbawasaga no loyo. Number 3, kwa nyalo konyore wabede gi milongo ni dispute resolution mechanism within the party,
ma kopo ni ang'ur ni ne wadhi nomination to gola marach, then the political dispute resolution gi, party dispute resolution gi nyalo biro ma bed kod haki. No, to pod wabro bedo maonge democracy in the party, and iyudo ka ji pod bro ng'iyo parties gi in terms of ng'ama nie kacha, ging'iyo kod gi mbele, but not serving the people. Ena gi miluongo ni selfish interest. Katieko Cleophas, neno kata for example sani, then ni oket ji ni koro ji dhi achwing ni ji dhi laro kom mar chairman mar party mar ODM, kata ji dhi laro kom mar sekjen. Mano gima nyalo kelo lweny kabisa. Inyayudo ni jok ma are popular may not even get that position. Koro oningo bed kama ni party ni en mar ji, ka en mar jopiny, kaka political parties wacho cha, apart from consensus, nikech consensus gi ng'ama timo gi gin mana jotelo, weye jopiny bendo bed gi part ma ginyalo tugo a nomination of their leaders mondo gi feel ni gi belong to the political parties. Otherwise obro bedo ka podo yoga kama to probro dhi adhiya gi sequence ni nyaka chieng. Erokamano ahinya. Incident ma higa mar 2014 mane Men in Black ochopo Kasarani National Stadium, kendo kanyo gima ne gitimo